Jadolo Mackenzie korodok ne wuon mare kowacho ni onge kod ketho ma itudego mag nek mar gwenge mag Shakahola. Mackenzie lero ni wuon mare nowere gi weche dolo kendo nodhi timo pur e gwengego mag Shakahola. Jachung' weche marwa Ken Moga miyo lere wi sigana ma ichiwo gi Wuod Mackenzie. Ondama maromo kilomita 100 kowuok e bungu ma Shakahola ka emadala jadolo Mackenzie mayande ne odakie kanyakla kod gero e kanisa mar Good News International mabang'e to ne olore higa mar 2019. Waromo gi wuode manyinge Mackenzie majegni 21. Dan en jariemb apiko e ohala mar bodaboda. Dan lero ni wuon mare ne owuok e alworano higa mar 2019 kane oselor kanisa ne, kendo lero ni wuon mare ne onyisogi ni ne owere kod weche dolo makoro ne oketo mahino e pur e gwenge mag Shakahola. Alisema yenda kununua shamba mbele ya Shakahola pale anaenda kulima. So nikamwambia ni sawa, mimi si mkulima, acha nibaki town nifanye kazi zangu. Siku anaenda huko, yeye alikuwa yaja kunisalimia kuangalia venye hali iko. Ambao utawakata wewe utakukata. Mackenzie wacho ni wuon mare ne oweyo mwandu dala no e nyinge kadagi to kod men gi bende nowe pacho. Hiyo anipenda hata akiondoka hapa alisema wewe ndo utabaki hapa uangalizi vitu zangu. Eno wuon olero ne en kanisa no mar Good News International kendo ne en jago picha e kinde yalo mane ithoro tang' achiel kachiel e television. Koro yangore ni Dan ne oweyo somo gi e kore ka en e klas 10. Kata kamano owacho ni wuon mare ne okochune mondo mi owere gi weche mag somo. Hayo yote ni uongo kwa sababu yeye hakuenda kule na washirika, alienda peke yake. Na alienda kununua shamba kule peke yake. Kwa sababu alikuwa anataka kulima. Yeye alikuwa mkulima kutoka hiyo miaka ya kutoka 2015 hapo. Wimago duto Dano dok ne wuon mare ka wacho ni onge adieri wi weche ma itude godo motenore kod tho mar ji e gwenge mag Shakahola. Ken Moga, Ramogi TV. Obila e kaunti ya